tirego mano mar ng'ado atamalo 3 mag osach jotich mondo mi otige chenro mag gero ute mar riwruok mar jopuonj kopete bade Migori. Samuel Ro wacho ni jopuonj sani kale ngama kabende ok ginyal yie mondo chak piny owacho ong'ado sachgi. Ro kwayo bura mamalo mondo mi ne piny owacho ka wacho ne piny jite mano sir kod Frederick Buogo ochung' e skul mar kopete kaunti ma Migori wacho ne piny owacho ong'eyo machielo mano mar manyo omenda. Mortgages magigero koro omiyo ng'ato gero not machielo miluongo ni affordable housing ni wan gi udi to joonge kod pesa migero go udi e teaching profession. Wach mar finance bill 2014 niga bill jopuonjwa onge pay increment semigi 5 years kendo jopuonjwa gi bende dwaro chul 2.7% mar NEF. Koro wawacho ni wachno watamore ka sirikal mar Kenya Kwanza dwaro pesa magigedo godo gimany yore mamoko to taxing the already overburdened teachers of Migori County and teachers of Kenya. Kwa dhimbele nyakwara mga juang koro